Turiwuru gi kembe mag jigi wegi kata duol mag jigi wegi moko mag piny owacho nade mondo mi gikonyru kodgi weche mag alwora gi weche mag lokruok mar kor lwasi nikech ng'eny joma timo gigi bok gin kata jo sirikal utimo nade mondo urom kodgi mondo uwinjru ni mae kama wadware kony mae kama dukonywae kaka joma ok jo sirikal. Trevor, nitiere group mwaluongo ni Kisumu County Environmental Network. En kama jogo duto ma wache weche alwora rade. To nikechi wan kaka sirikal, wan gi mandate mar ng'eyo ni in kaka Trevor mibiro ei Kabonyo Kanyagwal. Idhi timang'o. Mondo mi kik wambe wachak wanuo gima itimo. Mana achiel. Mar ariyo, wambe wadwa ng'eyo ni to pesa ma ji solo oko mabiro kata kokele mar environment kata climate change bendo chopo ne japiny to chopo e yo mane. Mar ang'wen, wadwa ni mondo wambe kaka sirikal pesa mantiere tin. Koro ka wariwore gi partners mamoko gieki to wang'iyo kaka wajolo mondo gikonywa bende e yore mamoko mar konyo japiny wegi. Koro wan gi Kisumu Environmental Network, wan gi Kisumu Wash Network. Wash and mar water and sanitation kende. Kai environment and climate change bende nigi kende. Kasto wan bende wan gi Kisumu Kiwan, the Solid Waste Network Actors. Nitiere jogo bende makonyowa e yore mag choko taka bende within Kisumu. Koro gin kidienje adek. To duto te jiromo kamoro achiel miluongo ni climate change desk. Nikech duto te mwatimo en mar konyo japiny mondo kik climate change oinye. In ang'o madiher neno Kisumu kachacha ka koro in kaka jatend migao no endo ma kiwuok keto wacho ni anto kaka Mary Lane amor ni watimo achiel ariyo adek ang'wen isekwano wach mar sola e boreholes mane kendo madiher neno kitieko mondo mi neni mate gima natimo man mae gimomora kaka jatend migao no higni masebedo ka asetimo achiel ariyo adek ang'wen. Gima daher neno ma bende nwachako to pok wachopo kaka ne dwaro en ni mondo chieng' moro achiel wabede gi kanyo mitime solid waste management makare. Mane gombona. To mano be e gombo mar governor ma Kisumu, Professor Peter Nyang'o. Ni bang' higni 5 ma oyudoni watiek gine mane wachako mar keto solid waste management structure, keto a factory, keto kanyo ma kata in kidhi Trevor tok ding'e ni kanyo kama taka donje mondo mi waket circular green economy through solid waste management, solid waste recycling, solid waste processing mondo mi yudhewa oyud tich in that solid waste structure system. Tang'o momiyo mano osebedo matek? Mano bedo matek nikech e sirikal nitiere gimiluongo ni PPP agreement or PPP node. Breaking through okosebedo mayot ahinya. But sani amor ni waseyudo kaka idhi time e yo mopogore through a special purpose vehicle. Timo government to private sector okyot. So wadhi tiyo gi a special purpose vehicle mondo wayud kaka wakalo kanyo. In ang'eyo ni isewuotho e pinje ma oko